Andiko jopuonje TSC ogolo lai ma jopuonj madwaro thuolo mag tije maromo 46,000 biro tiyo godo e oro kwayo margi ne tijego. E ote manoor ne jatend TSC mag counties kod sub-counties kaachiel gi jotend sikunde mong'ere kaka BOM, jopuonj mathoth ne odonjo e mbui kendo miyo mbuino ong'udho ji mathoth oko ka TSC osingo ni chenrono biro dok e wang'e. Cleopas Oluoch nigi ler mathoth. Duol mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC ogolo milome ne directors mag TSC counties duto ma pacho kae kotenore gi ndiko jopuonje tich e yo mongirore kata permanent. TSC geno ndiko e tich maromo jopuonje 46,000 kamoting'o 39,550 e sikunde mag junior secondary school, ka sikunde mag primar geno yudo jopuonje maromo 6,000, sikunde mag sekondar geno yudo jopuonje maromo 450. TSC yango ni japuonj moro amora madwaro oro kwayo mar ndikruok e yo mongirore onego tim kamano kokalo e mbui margi mar TSC ma en www.tsconline.go.ke. Bang' oro kwayo, duol mar TSC biro chuogo jogo mabiro nono kwayo mag jopuonj madwaro ni ondikgi. Kuonde ma biro timie nonro mag obok mag jopuonjgo bende TSC owacho ni onego bed mayot ne jogo man kod ng'ol mag tiyogo. TSC ni kod ting' mar nono chal mar ndikruok mag jopuonj kapo ni gin kod obok mayango gi kaka jopuonj ma pacho ka. Ne jogo manigi nyinge mopogore otese gi kata obok mag penj. TSC wacho ni onego bed ni gintiere gi affidavit manyiso lokruok mag nying e seche ma gioro kwayo. Japuonj ma oro kwayo to osetimo penj ma KCP kata KCSE diriyo. Onego giting'o otese manyiso ni ne ginuoyo penjgo mondo kwayo margi orang kata okadhi. Bang' chwalo kwayo mar yudo tijegi, TSC biro oro ote machuo kata SMS ndalo 7 motelo ne odiechieng' dayo dhogi kendo nono otesegi. TSC olando ni magi moko kuom obok kod otese ma onego ting' odiechieng'no mar dayo dhogi kata interview. Opande mar Kenya, obok mag penj mag KCPE kod mano mar KCSE, obok mag kuonde tiegruok mamalo kaka mag degree, diploma kata mago mag technical. Kaponi nitiere oboke mora mora mawuok kuom duol mar NEC, bende onego bed ni ting'e odiechieng'no. Oboke mawuok e sikunde mag primar kod sekondar manyiso ni nitieko skul ma ong'ere kaka living certificate bende onego iting'. Kaponi ni kod ng'ol, biro dwarore mondo iting' kad mari mar jogo modak kod ng'ol. Affidavit mar loko nying bende biro dwarore. Jopuonj ma interns to biro dwarore mana mondo omi obed kod opande margi kende e kinde mag nono obok magi gi TSC. Kuom jogo mabiro oro kwayo, ka kwan gi biro bedo maromre, ibiro ti gi higni magisetieko oko nyaka ne gitiek tiegruok magi kata tok graduation, kaeto ibiro rangi maksi mane giyudo e kinde mane gisomo. TSC biro deo jogo mapok ondiki e yo mongirore gi duolno mar TSC. Aput mar nono ji, kaachiel koda ka otese mopogore opogore mantiere, mano mar selection panel, biro bedo gi ji 5 e kuonde tiegruok maonge gi jogo mag BOM gi mago bende mantiere kod BOM. Ka sikunde mag JSS biro bedo gi jokanyo maromo 3. Ka iseoro kwayo to kiyudo thuolo mar andika, to in kod ng'ur, ibiro mi thuolo mar chwalo ng'ur mari, kaeto tok ndalo 7 onego iyud dwoko makare. Ibiro non ng'ur mari gi tend TSC e county, kaeto ibiro do dwoko e bwo ndalo 7. Ka dwoko no komori, ibiro chuog komiti mabiro nono ng'ur mari e log tich mar TSC, mabiro winjo ng'ur kendo golo dwoko bang' ndalo 14. Cleopas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.